Jatend DCP Rigathi Gachagua ombeko tol e wachne ma duond buche matindo e gwenge mag Masawa riwore gi mano mar DCP kowacho ni mano kik kel pogruok e kindgi. Kata kamano, omako ni gidhi loso riwruok mar atipo mar golo e telo jatend piny William Ruto e yiero mabiro. Kasongo akuliwe asikuliwe? Atafuniwe asitafuniwe? Amezwe asimezwe? Mano e agenda maduong' ma jatend DCP Rigathi Gachagua obedo godo e romo gi josubukia e dalane ma Wamunyoro kama odok chien ne wachne mar duond buche matindo oriwre gi mare mar DCP. Vyama ya hapa mlimani ni karibu 30. Karibu 16 wamenitafuta usiku, nasema tumesikia umesema utamuomba Justin Muturi atuite pamoja, na wamefurahi sana. Sisi tunataka wale chama yote ya one term ya hapa mlimani, Muturi atuite zote, tutengeneze coalition ya hapa mlimani ya vyama ya one term, yeah? Gachagua olieko ni koko mosebedo e wi chung duond buche makono en lwet jatend piny William Ruto mowacho ni dwa rochogi kendo ketho kwe e kindgi. And I want to tell people in one term, be careful. Ruto can use some of us to start internal wars so that we lose focus on him. We must be very intelligent and strategic. And from the DCP corner, my guidelines and instructions are clear. Don't be distracted into small issues that are unnecessary. Gachagua kamedo lendo ne jodak ma Masawa onyisogi mondo ng'ato ka ng'ato oyier duond bura modwaro. Kata kamano, maino margi maduong' obed e golo jatend piny William Ruto e kom. Sisi hatuna zoning. Ile kitu hatutaki kupigania ni ya rais peke yake, tunataka tukubaliane. Kiti ya rais lazima tukubaliane, tuzoe mtu mo. Hii viti ingine ya governor, senator, women rep, MP, MCA, hakuna zoning. So wewe kuja, weka mtu hapa Nyeri, weka kila pahali. E medo ikruok ne yiero mabiro, Gachagua olando mar loso riwruok maduong' mar duond buche motiso ni Hyena Coalition, mowacho ni biro bedo koda ting' maduong' mar golo Ruto e telo. Kwa sababu tumetukanwa na Duale, tunataka tukubali hiyo jina. Tunataka tuite the Hyena Coalition. Wangapi wanapitisha Hyena Coalition? Sasa my brother JB, please convene all of us hapa mlimani. Kwanza tutengeneze the Hyena Coalition, mafisi wote ya kukula Kasongo. Kaka yor medo manyo ombulu e gwenge ma pachoka, Gachagua owacho ni odhi oro jatend Wiper Kalonzo Musyoka mondo owuoth e gwenge ma Kaluo mar sero oganda ma kono oriwre kodgi e agenda margi. I was telling Dr. Kalonzo Musyoka jana, my cousin, wewe ulikaa na Raila na watu ya Nyanza for a long time. 15 years you supported them, wanakujua. Tusaidie pia kufunga kwa Wajaluo. Si ndio? Si Kalonzo atembee huko? Asaidie kufunga.